Nyakora moga juang kamora mora maitiere ya ore ogeno ni chio makare odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tich ariyo tarik 26 dwe mar ang'wen higa ni mar 2022 yudo waka ni kanye machiegni chenro ni mar piny kochako sani nyaka saa 12 mar okinyi sani nyaka saa 5 mar onyango. Nyinga Cleophas Oluoch. Mana kama nyakora moga juang kamoro mora mintiere bedni intiere tung nam Lolwe nyaka e tung nam Chumbi dhogoyo sieko nyaka wuoth ogik Migori machiegni chenro mar piny chenro mabende chakre sani ka bende en geno mara ni chieyo makare machiegni chakruok nyaka giko mar chenro makama. Nyinga Sharon Ong'ao. Sharon ichio nani? Acho maber Cleophas. Kawuono en mana tu podonye tu mena kata kamane polo e kitabe malero ndik mana negin men mana ati negin men ichio nade anacho maber amba chio maber wacho kawuono wanti kai Lojois wantiere Lojois angeni Joyce amoro ntie kamane nan mar nyakora muga jo nyalo penjo ni Joyce oduor kawuono nitiere kani nitiere gidich momake makoni kod kocha mabende nok nyal chopo odiochieng' makawuono kata kamano odiochieng' makiny wageno nwa dhi bedo kode en geno mar dhi bedo kode to kata kamano bende wagame odiochieng' makawuono Sharon kachal gi jogo duto manenowa odiochieng' makawuono na academic year chako manyien gin jogo ma sikunde yawo kawuono jogo ma dhi e klase moko dhi donjo jogo ma wuok e skunde moko mithuolo mar donjo e skunde mamoko mag dar riwrego ten kinde mapek nikech iwacho ni nengo mar ngima oidho nengo mag buge oidho buge be nyaka nyiew manyien iyo sigana motim nyoro odiochieng' mano tim kanyo gi Edwin Okoth wach mag nengo mamalo mag buge gigo midwaro ka ji dok e skul. To koro nengo mag buge kende Cleophas anene gazet mar The Standard malo kanyo bende ngidiko ni bende sani biro bedo nok mar mafuta bende osechako mienjo e kor gwenge mopogore opogore pacho ka ndiko ra keni keto piny Kenya e okang' machalo nade mono sechul nengo kata no sechiu nyalo paro bilion 34 mano chiu ne jous modi to gigi te kineno otimore kinde ma sikunde kore yawo to kiyawo sikunde wage ma bende tendo modak e boarding ntie jogo mawuotho kadok mano biro mane yweyo ka buore Nairobi mano dhi yweyo Mombasa sani koro chopo kinde manyaka gidog dala en geno maro ni gigi duto biro yudo fungruok kata jopiny bedo fungruok e nengo gi duto kaka omedo mana dhi nyime gi ngimawa mapile ka pile to mago duto dhi mana timo bende kochopo chieng'no mano dwe mar 8 tarik 9 kidhi tim yiero ka jotelo makare uket kanye kombego to wan gi geno ne gibiro loko ngima jokenya. Iwacho ni higa ni en higa ma dich ng'enye nikech ing'eni penj nosechiw penj mar klas 12 mar higa mar 2021 higa ni ng'eni nyithindo bende dhi timo klas 8 podi gidhi timo klas 12 podi pod wantiere gi weche mag yiero ma bende winjo ni kelo ng'ikruok makoni kod kocha ahinya diere ma bende nyithindo somo ni winjo kaunti ma Migori kinde mosekalo campaign kaka narocho kata mana somo e kaunti ma Migori to mana kaunti ma Migori kende sana kende piny Kenya wantiere kama chalo nade wantiere bende higa makoro jatend piny Kenya mar adek bende nong'ielo rengo ka bende ka uneno odiochieng' nero mar 2 ma bende ringre mar mosenindo Mzee Kibaki idhi tere od bura maduong' pacho kae dipo nono ni nokyudo thuolo mar neno odiochieng' manyoro tintiere kaunti ma Nairobi bende odiochieng' ma kawuono intiere gi thuolo kendo mar dhi neno mosenindo jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki kini Cleophas bende chano dhi nene chenro ma kamano chako odiochieng' manyoro jofwambo magwa Lydia Okeyo kaachiel kod Chris Gowenga nosetelo no kata en geno mara ni ka otieko chenro kawuono kasa miyowa thuolo nikech odiochieng' ma kawuono jokenya dhi wuok kacha mathoth ka nyoro mana bang' kane jatend piny Kenya oseyawo ayanga chenro mar goyo oriti ne jatend piny Kenya mar adek ma jatend piny Kenya machon kawuono pod kwan jokenya dhi bedo mamalo ka yudo thuolo mar dhi ang' akal mana e bunge kanyo koromo kanyo kata saa 6 saa 7 mondo wango dho chiw oriti wa mogik kata kamano koro moga jwang' magi kod mathoth wapango odiochieng' ma kawuono ka odiochieng' manyoro kanyo ne nitiere odiochieng' mahingo odiochieng' mar kedo kod tuono mar malaria e piny mangima kata World Malaria Day odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kod jolony e studio ka twak mokwongo wadhi mana rango matut ewi wechego motenore kod tuono mar malaria to ahinya momako gwengego mag dho wadh nam Lolwe kendo kanyo wadhi bedo kod jolony kaachiel kod rowere ma bende kedo kod tuo machalo
koda mae. Sharon chenro mar mbako romo kae to ang'waranga. Ben ng'eni mbako romo kwa loso kotenre koda thieth. Ng'ing'eyo kata mna kidhi timo thieth milestones mabendo osego mar malaria, tuo mar malaria pacho kende. Chenro mar mbako romo nyaka Ramogi Ajwang' bende biro ng'iyo iwacho ni milestones okenge mabende nogo gi mosenindo Mwai Kibaki kotenre koda weche mag thieth. Wabiro neno ni kinde mabende notelo ne kata mna notayo piny Kenya kaka jatendgi mar adek. En ang'o mabende notimo kotenre kod okenge mag thieth. Abiro bedo gi jolony bende molony weche mag thieth e chenro mar mbako romo mabende chakre sa 3 mar okinyi nyaka sa 5 mar okinyi. Parno odiochieng' ma kawuono ken chieng' tich ariyo Cleophas bende wantiere gi chenro mar orako. Koro chenro mar orako nyaka Ramogi Ajwang' bende biro ni kanyo chakre sa 2:30 nyaka sa 3 mar okinyi. Koro ponono ni nitiere gi penjo mora kotenre gi chenro mag odiochieng' ma kawuono. Ang'o mabende inyalo kramna sumonwa kata mna paro kotenre gi tuo mar malaria, kotenre gi okenge mabende inyalo paro godo mosenindo Mwai Kibaki kaluwore gi dongruok mabende nokelo e sekta mag weche thieth. Kaka pile lines magwa mag SMS oyaw 23 Facebook kacha bende wantiere live yudo Ramogi TV Kenya. Abinyalo tudra achiel kachiel koda e mbui maga duto te iyuda @Sharon Ong'ao. Gin mise mage mane mosenindo jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki oketo ngimani kotenre kod wechego mag thieth. Wantie kachiel kochako sani nyaka sa 5 mar onyango mane Ramogi TV e chenro mar piny tudri koda bende Cleophas Oluoch e Facebook, Twitter kachiel kod Instagram mara. Machiegni nikech ma en rupiny. Wayuda thuond weche maido okinyi makawuono. Ichenjogi every now and then. Koro mabe miyo watich matek. Moti godo tamni next time kata nyathi odhi e grade machielo kiyud ni tiyo godo. Machiegni nyaka Ramogi Ajwang' weche manyien okinyi makawuono ma en odiochieng' mar 2 mar ringre mosenindo Mwai Kibaki dhi bedo kanyo e od bura. Wachako gi wechego manotimore odiochieng'no manyoro kama yudo kanyo ni jatend piny Kenya mano mar adek mosenindo Mwai Kibaki odiochieng' manyoro nochako wuoth mare mogik ma igolo riti gi jo Kenya. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne otelo ne jo Kenya e chenro mar neno ringre mosenindo Kibaki e od bura kama ne okete kendo ma odhi bedo kata odhi rie kuom ndalo 3. Sa 1 okinyi ringre mane jatenda piny Kenya mar adek Mwai Kibaki nomol achiel kachiel koya e kar kano ringre jomotho mali nyaka e od bura ma pacho ka. Bang' seche moko bura, jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nomol achiel kachiel kawuok e kar jot mare kendo chopo e od bura mondo mi ne otel ne jo Kenya e neno ringre mosenindo Mwai Kibaki. My father was that to me, he was just my father. But it is obvious by looking at all these people, all the people paying their respects inside there, that he meant a lot to millions and millions of Kenyans. And these were men who were larger than life. No, they were not just ordinary people. So he was also a father, but he was also a huge presence in my life. I don't think it has really even hit me that he is really gone. Jotelo mopogore ma pacho ka noyure od bura mar neno ringre jatend piny Kenya no kama ne gipare manene ka bende gipuoyo telo makare mane jatend piny Kenya machon no chiwo ne piny Kenya. He is the best president this country has ever had. One of the very few presidents that the whole continent has ever had. Nen jatelo moro ma ok nyon tiji ahinya matiyo ga goko ga thero tach. Kuro osenindo sewewa jotelo modong onengo bende koro ong'iyani mfano mar Kibaki. Akwayo ni mondo Kenya kata jogo ng'ama biro bedo president ma next o follow the trend mane Mwai Kibaki oweyo. Mano be momiyo ana paro ni Raila nyalo timo gino maber mokadho. Seche makoro bende oganda jo Kenya ywago pek mar ngima ahinya to yor uchumi ma pacho ka. Jotelo go no paro Mwai Kibaki kaka jatelo mano kudho muya manyien ne uchumi mar piny Kenya.
President Kibaki ametuonyesha ya kwamba the president bears the last responsibility of the fortunes of an economy and of a country. President Kibaki ni bid life president. Kenya dine kuro bedo first world. Nikech en ng'ama ne ng'iyo wach uchumi kendo miyo chumi marwa sani ne wadhiyo okang' mamalo. Oganda jo Kenya bende nowuok oko mar chopo neno ringre jatend pinyno ka thothgi nopuoyo ahinya kitelo mane Mwai Kibaki ochiwo ne oganda jo Kenya. Magi mana moko kuom jopiny manochopo e od bura ma Pachoka mondo mi ochuo wang'gi e dend manosenindo Mwai Kibaki. Ka bende achiel kuom weche mag yuago en wacho chuny Pachoka bende koro miyo piny Kenya nigi pek miwuoro. Jowi ratego gi bichalo e mari to gimodong to kirikige ene kirmo tiyo maber ka giriwore ka achiel gi wuodwa ma Raila Amolo Odinga. Jowate otim gima ne Kibaki otimo mar kelo kwe Kenya ka, kikigo wadu gi rungu, kikineg wadu, kikiwang' od wadu. Kibaki oting'e economy malo in ilowe piny. Chakre kawuono oganda jo Kenya koro niko thuolo mar neno ringre jatend piny Kenya machon no kuom ndalo 3 eka bang'e ikne ibiro tim e dala ne Manothaya e kaunti ma Nyeri. Jowi Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Mana kamano mano Jowi kendo jatelo mang'ongo nindo. Kama chielo bende koro wadhi weche motenore kod mosenindo jatend piny Kenya mar 3. Kamedo ringre jatend piny Kenya mar 3 mano mosenindo Mwai Kibaki ne oketi od bura odiochieng' manyoro kendo owinjore ori kanyo nyaka tich 3. Chenro makamano motisi gi dho ngere ni lying in state. Kido kod tim makama osesum gi pinje kaka yor chiwo luor ne jatelo manie ngadho mar jatend piny. Chenro makama e sigande chal nade wawinjane. Lying in state kata keto ayanga ringre jal ma onindo mondo jopiny ochiwne luor mogik itimone jotelo ma osebede lemo mamalo mag telo kaka jatend piny kendo ringre iketo kama oyiedhi mar piny owacho machalo kaka od bura mamalo mondo miye luor mogik gi jotelo kod jopiny. Inyalo gol ringre oko kata inyalo kete i sanduk to jopiny nene. Chakruok mare en piny Amerika. E higa mar 1952 e piny Amerika, seneta mar gweng' ma Kentucky Henry Clay emano bedo jatelo mokwongo manoket ringre ayanga e od bura mar pinyno ma idendo ni Capitol, ka jatend piny mokwongo manoket ringre ayanga mondo jopiny kod jotelo chiwne luor mogik en mane en jatend piny Amerika mar 16 Abraham Lincoln bang' nek mare tarik 15 dwe mar 4 higa 1865. E piny Kenya, jatelo mokwongo manoket ma jopiny oneno ringre e od bura mamalo bang' tho mare en jatend piny mokwongo ma Pachoka Mzee Jomo Kenyatta higa 1978. Kenyatta ne oting' gi nyamburko mar jolweny kendo tere achiel kachiel nyaka e od bura mamalo kama ne okete kuom ndalo 10 ka imiyo jopiny thuolo mar nene kendo chiwo luor margi mogik. E higa mar 2020 e kinde mane jatend piny mar 2 Daniel Arap Moi manotayo piny Kenya kuom higni 24 ne ong'ielo rengo, jatend piny Uhuru Kenyatta ne olando ni biro miyo jopiny thuolo mar neno ringre ka sani bende mosenindo Mwai Kibaki mane en jatend piny Kenya mar 3 ema koro piel ringre od bura mamalo ka jopiny kod jotelo yudo thuolo mar chiwo luor mogik. Gin ang'o gini matimore kinde ma oket ringre jatelo mosenindo mondo jopiny one? Jolweny ema kawo ting' mar alworano kuom thuolo duto ma ochiw ne jopiny mondo chiw luor margi mogik ne jatelo mosenindo. Jatend piny manie loch gi thuolono ema yawo ayanga neno mar jatelo mosenindo. Ringre jatelono itero kendo iyomo gi nyamburko mar jolweny ka sanduk mare oum gi bandera mar piny. Jolweny 4 chung' e konde duto 4 mag kama okete ringre jatelo mosenindo. Oganda jo Kenya biro yudo thuolo mar neno ringre Kibaki nyaka chieng' tich 3 jumani, motelo ne ik mare ngeso tarik 30
dweni e dalane ma Othaya manitie kaunti ma Nyeri. Erokamano ahinya George Bati kuom report machalo koda mano, kendo wabedo kod ng'eyo mathoth ni en ang'o matimore kendo wuok kure. Erokamano ahinya med kere mar Ramogi TV kaka wadhi nyime wado kanyo ni jopiny biro dhi nyime gi yudo thuolo mar chopo e od bura mar chiwo luor margi mogik ne manen jatend piny Kenya Mano Mwai Kibaki. Odiochieng' manyoro oganda bura ne ochopo bang' jatend piny Kenya yawo ayanga chenro no. Eric Owenga ni kod ler mathoth. Bang' jatend piny Uhuru gi langi chopo e od bura gokinyi saa 4 e nyasi mar chiwo luor mogik ne ringre mosenindo Mwai Kibaki, oganda jo Kenya nochako molo bang'e. Kendo arita kwe noridi mokalo ka ng'ata ne nono kendo igo peksen malong'o. Thoth jopiny ne ochopo gokinyi kata kodoko ne podi ok nyal yiengi mondo gidonji e od bura. Mondo ka gokinyi kana wach ni rais mosenindo Kibaki ni bikel ka mondo jopiny onene, tadier ago aktumos ne anyuola wede kod osiepe ka achiel kod wan jo Kenya duto kuom wito president maduong' malich makama. Adier kung'iyo mos jo Kenya onge president machielo mabiro tiyo kaka ne Kibaki otiyo nwa dalawa. Omiyo koro wagone Kibaki erokamano kuom bedo kodwa, kendo watumo mos ahinya ne anyuola kod wede kod osiepe, kendo wan kodgi kuyo moro achiel. Wabiro ka gokinyi mondo wane kerwa machon Kibaki. Wahere ahinya kata kura nwagone maber ahinya ka nwarero wate kwa nwagone kura wajoluo nwawuok te nwagone kura. Koro kaka nondio ne lit nomiyo koro nwachoko chir kawuono mondo wabi mondo wanene. Aonge mang'eny madawachi, lakini Nyasaye mong'eyo ket chunye kama ber. Oganda mamoko bende ne paro kitelo mare e kind higa mag 2002 nyaka 2013. Kawuono ni achopo kar mondo ami jatelo mosenindo luor mogik bang' tich mano setiyo ma Kenya kar ka. Par manyalo pare gima nyalo pare go ma duong' kabisa ndara mar Thika Road kar kacha, kaka maendeleo nderni kaka nolos en mano chako kelo maendeleo go. Kibaki ni en ng'at achiel kano donje sirikal the year 2002, to en ng'atno mano kuongo rwakonwa wach mar skul ma nyithindo nyadhi some nono. Kendo Kibaki ni kendo kwachakwa pare to en Kibaki ni kendo mano chako kelonwa weche mag jo apiko makoro ringo matema, jo apiko makoro vijende koro wacho ni tije ng'eny mang'eny. Kibaki achiel ni boyudo ni ekonomi mare kane entiere nikech yono mano somo go tich oketo piny mar Kenya e yono maber e yo mar ekonomi. Aliweza kusaidia wananchi sana. Kama hivi sasa ukiangalia barabara ya Thika Road tuliweza kupewa naye Mheshimiwa Mwai Kibaki na hailipiwi. Hivi sasa uongozi ulioko umetupatia barabara ya expressway ambayo inalipiwa. Jopiny pod nigi thuolo nyaka tich adek mar jumani mar chiwo luor mogik ne ringre mosenindo Kibaki ka ik mare to timore chieng' ngeso mar jumani. Piny owacho biro dhi nyime kod loro apaya duto mochimo kar od bura mamalo kuom ndalo ariyo mabiro mar chiwo thuolo ne jopiny mar chopo kae mar chiwo luor margi mogik ne mosenindo ker machon ma pacho ka Mwai Kibaki. Eric Owenga, Parliament Building, Nairobi. Erokamano ahinya Eric Owenga, kendo wadhi nyime koda weche mapod otenore koda ik kata chenro mar ik mar mosenindo Mwai Kibaki. Ikruok dhi nyime gwenge mag Othaya mano mantie kaunti ma Nyeri. Nyasi ma idhi bagi oganda jo Othaya koro dhi timore pap ma approved grounds ma oka Othaya Stadium kaka ne dhi time, kendo kaka Walter Nyambaga lero jopiny kod jirende mag mosenindo Mwai Kibaki pod chiwo sigande e yore mopogore opogore. E kar chano tuke ma approved grounds, County Commander Manyeri Mohamed Bare e chopo kod jolweny mar rango chal mar pauno. How are you? Fine. You are fine. Jolweny go e kogno kendo gipime ka gin kod paro mar guro rangeye ariyo, mano mar jopiny kod mago mag jomidewo wang' kaka jatend piny kaachiel kod jombete mag pinje. Kaluwore kod thoth mar oganda kod jodito ma igeno ni biro chopo ik Mwai Kibaki, kamiti machano chenro no koro loko kar bago nyasino kowuok Othaya Stadium ka ibiro mana ti kode kar piyo mar kalapapla mag jolweny kod welo mamoko. Kata kamano, jirende Mwai Kibaki to dhi nyime kod tijegi ka moko to chunygi omoko thi. Oleronwa ni Kibaki ne konyogi kaka jodak ma Othaya kod weche chae kaachiel kod pamba masani kelo negi nweng'o. Maromo ng'ala 45, jirand Mwai Kibaki Mama Jane Wangoi nie tije mapile mar ng'wedo chai ma bende en achiel kuom tije makelo yuto ne jodak ma masawa mar piny Kenya. Ametusaidia sana na majani na kahawa na kusomesha watoto
na kutengenezea barabara hata maji. Wagoyo tiklo dala Mama Mary Nyawera majirand Mwai Kibaki kendo sedak machiegni kode ma hingo wigni pirabich. Nyawera ni kod mirima koparo Kibaki mane oreso wuode kod school fee makoro japuonj. Ya uchungu kabisa. Haki ya Mungu. Nasikia uchungu kabisa. Kwa maana mambo ile aliwekea watu wote ni wengi. Jodak wacho ni gombo biro yudo thuolo mar neno ringre Mwai Kibaki ma oko ketnegi ageng'a. Kupenda watu kabisa. Na mimi napenda yeye. Alilivia mimi mtoto yangu alikuwa university. Gakosa pesa. Saa ile yeye iko karibu kuweka kigalia mwisho. Kwa mwana yeye alitupea sitima. Sisi hakuna sitima, tunakaa tu, lakini hii sitima si yeye alitupea. Alisema tuwekewa. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Othaya, Nyeri County. Erokamano enya Walter Nyambaga. Report makamago ya Koromogi jwang wadhi nyime mana yudogi. Kendo ka wantiere karkae wadhi mana yudo ripode mawuok nyake county no Nyeri kama Walter Nyambaga ntiere. Pichni makoro dabiro ni achiel kachiel nyakora Mogi jwang mano ringre Mwai Kibaki mawuok e kar kano ringre mano mali funeral home. Gichopo ni kanya achiel kachiel nikech koro chako wuodhe odiochieng' mar ariyo makoro dhi bedo kanyo e od bura. Odhi riyo kanyo kuom odiochienge ariyo. Ineno kanya arita kwe pod ni malo kanyo. Mago jolweny gi kidienje mopogore opogore mag jorit kwe kata jorit alwora mantiere kanyo. Kineno kanyo gun carriage man kanyo no ema koro dhi ywayo gari machielo makoro oting'o ringre Mwai Kibaki mano koro moum kanyo gi bandera mano mar piny Kenya. En ranyisi moro mar luor makende ma ichiwo ne jatend piny Kenya mora mora ma owewa. E kinde wa masani wasewito jotend piny Kenya adek, mano mokwongo Jomo Kenyatta kachiel kod mar ariyo mano Daniel Toroitich arap Moi kachiel kod manyonindo koro mano Mwai Kibaki. Giduto giyudo luoro machalo kamano kawuok kuoma kidienje mopogore opogore mag jolweny ma pacho ka. Gari no kakinene bendera marachar makoro kalo kanyo, bendera marachar no mano bendera mar ekinde manen jatelo mar piny Kenya mane bandera mare manotiyo nyaka pare kara mar Uhuru Kenyatta masani nigi rangi moro kanyo mabiro mbulu kamae ka mano mar Moi ne wantiere kanyo gi mane biro rakwar bende ne wan gi rangi mopogore opogore kind telo ma jotend piny gi duto bete nyaka obed gi bandera mare e kinde ni ka Nyasaye okawe kendo koro kowuok e kindwa kodhi riwre gi jogo mano sekuongonwa nyaka bandera mare bende bede gari. En mana gache no kende e piny Kenya e thuolo masani ema oyiene bedo gi bendera machalo koda mano. Pichni go yudo kanyo achiel kachiel kawuok Lee funeral home. Ineno mago jotelo matie kanyo mag jolweny man kanyo anyuola kod osiepe mosechopo kanyo mar kawo mana ringre mondo chopi. Nyakora Mogi jwang' e thuolo ni duto odhi bedo mana e od burano ma pacho kae kama koro jo Kenya dhi yudo thuolo odiochieng' mar ariyo mar nene kapok ochopo odiochieng' ma tich adek mano makiny makoro dhi tiek chenro machalo koda mano manene ka misa mar alam chenro mar alam no poko bagi e buore Nairobi kapok otere Othaya kamidhi ike chieng' ngeso. Jotelo buora no chopo kanyo moting'o jatend piny Kenya jalupne kachiel koda ogaeno bende mar Wiper kachiel koda jotelo kata jodito go mag doho mapacho kae jod bura senator governor mopogore opogore mane ochopo ka nyaka MCA mawuok e gwenge mopogore ne ochopo kacha. Oganda jo Kenya bende ne omi thuolo mar neno ringre mosenindo Mwai Kibaki. Report makamano wadhi bedo ka wakelo ni mana kinde mabiro mana kan wadhi nyime kod weche manyien mawaikonu okinyi makawuono. E thuolo mar higni ariyo koro piny Kenya osewito jotend piny Kenya ariyo mane osedhi rutaya. Mano mosenindo Daniel Toroitich arap Moi kachiel kod mano mane onindo Emilio Mwai Kibaki. Jatend Kenya masani matiyo mano Uhuru Kenyatta osetelo e chenro mar nyiso luor mogik ne jotelo ariyo go duto e nyasi makende kaluwore gi chik kod chenro mag loch. Chris Owino fuononwa kaka Uhuru Kenyatta ne otimo e tho mosenindo Moi kod mosenindo Mwai Kibaki. It is my sorrowful duty
to announce to the nation the passing on of His Excellency Emilio Mwai Kibaki. Tich abich mar tarik 22 dweni, rumbi mar lit kod kuyo nyocha ochako kwako piny Kenya mangima kaluwore gi lendo mane ogol kod jatend piny Uhuru Kenyatta. Jatend piny Kenya mar adek Emilio Stanley Mwai Kibaki ne ogoyo oriti ne jo Kenya bang' tuore kuom thuolo malach. Mane en lendo mar ariyo mar kuyo ne oganda jo Kenya kowuok e kar jot mar jatend piny e bwo higni 2 bang' lendo mar kuyo machal gi mano wuok tarik 4 dwe mar 2 e higa mar 2020 e kinde mane jatend piny Kenya mar 2 mosenindo Daniel Toroitich arap Moi gamo muya mare mogik. It is with a heavy heart and a profound sense also of personal loss that today I make this tribute in honor of the life of President Daniel Toroitich arap Moi. Mana kaka ringre jatend piny Kenya mar 2 mosenindo Daniel Toroitich arap Moi ne omi luor maduong' mogik ma inyalo miyo jatend piny moro amora kod jatend jolweny ma onindo e bade. Ringre Emilio Mwai Kibaki ne oting'e gari ma omi luor maduong' mogik kod jolweny ma idendo ni Gun Carriage kowuok e kar kano ringre jomotho Malii nyaka e od bura mamalo. Safar mar tero ringre Kibaki ne omi arita mamalo kod jolweny e chenro mane otelne kod komanda maduong' mar jolweny e pacho kae, Major General Robert Kibochi. Safar makamano ne ochakore e seche mag okinyi kendo ne oluwo wang' apaya ma Valley Road, Uhuru Highway, Kenyatta Avenue nyaka e od bura mamalo. E od bura mamalo, ringre Mwai Kibaki ne omi luor makende kod jolweny, luor machalo kod mane imiye kinde mane ongima ka opuodho kendo orango pangruok mar jolweny. Ma ema ne omiyo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne ok opuodho kendo rango pangruok mar jolweny kaka pile, matimore nikech Mwai Kibaki ne en wendo modhialo odiochieng' ma kawuono mana kaka ne otim ne Daniel Moi. Tarik 8 dwe mar 2 higa mar 2020, jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne otelo ne jo Kenya e neno kendo chiwo luor margi mogik ne ringre Daniel arap Moi e od bura mamalo, gino mane otimore odiochieng' ma kawuono ne ringre jatend piny Kenya mar adek Emilio Mwai Kibaki. Ringre Moi ne oninde od bura mamalo kuom odiochienge 3 kama jopiny ne oyudo thuolo mar miye luor margi mogik. Ringre Mwai Kibaki bende dhi bede e od bura mamalo kuom thuolo mar ndalo 3. From every evil and bid him enter eternal rest. Bang' ninde e od bura mamalo kuom ndalo 3, ringre Mwai Kibaki mana kaka ringre Daniel Moi ibiro tero achiel kachiel nyaka e paw tuke ma Nyayo National Stadium chieng' tich abich e nyasi mar alam makende. Kochopo chieng' ngeso, ringre Emilio Mwai Kibaki ibiro chwalo achiel kachiel nyaka e kar jot mar jatend piny motelo ne tere nyaka e dalane e gwenge mag Othaya e kaunti ma Nyeri, kuma ibiro kowe kar yweyo mare mogik. Mana kaka ne otim ne ringre Daniel Moi, ringre Mwai Kibaki bende ibiro muocho ne risasi 19 ma en ranyisi mar luor maduong' mogik ma inyalo mi jatend jolweny kata jatend piny moro amora ma ong'ielo orengo. Tarik 8 dwe mar 2 e higa mar 2020, jatend piny Uhuru Kenyatta ne omolo kae kendo telo ne jopiny e neno ringre jatend piny mar 2 mosenindo Daniel Toroitich arap Moi. E bwo thuolo mar higni 2, jatend piny Uhuru Kenyatta kendo omolo kae odiochieng' ma kawuono mar telo ne jopiny e chiwo luor mogik jatend piny Kenya mar 3 mosenindo Emilio Stanley Mwai Kibaki. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Chris Owino. Nyakoromo ga juak nyaka sani pichi mineno kanyo mago pichni mowuok Lifi ne rolom kendo chomo achiel kachiel nyaka e od bura ka nyaka sani osechopo apayano mar Valley Road mantiere bure Nairobi kae. Ochomo kanyo kama koro dhi riwre kanyo gi Kenyatta Avenue kata odonj
Uhuru Avenue to donjo kanyo e od bura mano mamalo. Nyakora Moge Jwang mago picha machopo ni achiel kachiel ka wadhi nyime kod weche manyien. Okinyi ma kawuono yudo kanyo ni jatend riwruok mar Azimio One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga medo jiwo oganda jo Kenya manie pinje maoko ni osir lwedo lek mare mar bedo jatend piny Kenya ka osingo mar chopo kare lek ma Kenya nigo mag dongruok mano kochopo higa mar 2030 kaka jachung weche magwa Ken Muga lero Raila koro dhi duogo e pacho kae Aruya mondo ochope hik mar mosenindo Mwai Kibaki. Jatend riwruok mar Azimio la Umoja Raila Odinga kod jogo mane otene ne orwaki e od romo mar Camelot e yo makende. Wende kod ilo ne okwako romono mane obage boma Maryland e piny Amerika. Kamano ne nyiso siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance makoro sane yudo tiende kendo chopo nyaka oko mar Kenya. Kwayo mar Raila Odinga ne oganda mane oyuore romo kamano ne en mar dwaro mondo mi sire lwedo komenyo yudo kom mar jatend piny Kenya kokalo yiero maduong' mabiro. We do not come here with a begging bowl. We come here with solutions. I have a solution. I propose solution number 1, vote Raila. E limbeno, Raila noten kod jotelo mamoko koro korka jatelo mar na Kenya Martha Karua, Governors kamotingo Wilkifo Paranya kaachiel kod James Ongwae, jaod bura ma Kajiado Central Memusi Kanchori, jaod bura Sabina Chege ma Murang'a kaachiel kod jaohala Suleiman Shabal e kin mamoko. I'm also happy to see that even here at DC that you love Baba. From the looks in the political terrain, we have a president with us. Convince Kenyans that indeed there is no other choice but Baba the Fifth. This is a man with the drive to make it happen. This is a man who can change our country. And someone prayed against tribalism, against corruption, against theft. I knew that the next president is definitely going to be the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Raila ojiwo siasa mar kwe ka omedo nyiso geno ma en go ni yiero mabiro dhi dok korka kore kendo dhi yudo loch ka kinde ochopo mar yiero. Bende oloso ewi wach mar jiwo chumi mar rawere kod nyuolo thuolo mag tije. Ywak mare en kwan manok mar jo Kenya ma ondikore kaka jogo ombulu e pinje maoko. And we don't have time to waste. You don't want to have time to waste. You can run, and I'm confident you'll be able to catch up with our peers. And we begin by first and foremost inspiring our diaspora to come forward with us and work together with us. Bende oloso ewi wach mar jiwo chumi mar rawere kod nyuolo thuolo mag tije. And once they've been trained properly in the skills, they should be able to acquire meaningful jobs where they can be able to earn proper salaries, to be able to transform their socio-economic status and support their parents. Ywak mare en kwan manok mar jo Kenya ma ondikore kaka jogo ombulu e pinje maoko. Raila Odinga geno ni biro chopo e pacho kae tich ang'wen mar jumani. Kakoro mano nyiso ni ok obi chopo e romo mamoko mane ndiko chano moriwo koda kamano mar boma ma California e piny Amerika. Kakoro ni mondo mi ochop mondo mi obedie ik mar jatelo mar adek mar piny Kenya ma osenindo Mwai Kibaki. Ken Muga, Ramogi TV. Erokamano ahinya mano Ken Muga. Jachung weche wa Ken Muga okelona lipot machalo kamano kowuok Maryland, Amerika, kendo mago report makare e wechego duto maga kawatimogi mane e Ramogi TV kae chenro ni mara rupiny. Ken Muga osemia report makamano kendo nyakora Moge Jwang mago makelo e giko mag weche manyien moikono kinyi makawuono kendo kochopo nyaka sani wada makao thuolo ni mondo akoni gino matimore wang' jowi mari mano ringre Mwai Kibaki jatend piny Kenya mar adek mosenindo makoro wuok kacha Lee Funeral Home kendo koro entiere apayano ma Valley Road mantie buore Nairobi ka. Okaw wuoth achiel kachiel kochako ma odhi nyime kod wuoth mare mogik mane ochako dweche manyoro kano kete od bura kendo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta noyawo chenro no ayanga mar nene ne oganda kod jotelo mopogore opogore
Odiochieng' ma kawuono Ramogi TV bende ni kodi achiel kachiel ka gikelo ni chal mar wach jotelo mage madhi chopo kanyo, kendo nyaka sani gintiere kanyo Integrity Center, mano log tich mar EACC, duolno mar rango yorego kaka jomi mako gi weche kata mibadhi, chilo mar mibadhi mieno kanya kama gintiere, mana apaya ma gintiere, kendo koro gintiere kanyo gidonje apaya no mano mar Kenyatta Avenue, makoro gichomo sani. Kineno kanyo mago jolweny ka nitiere apeini mopogore opogore makoro odinne nyamburko monego bed ni kale, nikech mara nyisi makende gigi ok timre no pile ka pile. Wawacho mana ni mae ne jogo ma wacho ni jogo matindo manyabedo mar ariyo magineno mana bang' kama ne oseneno Daniel Toroitich arap Moi ne owito ngimane mano higano mar 2020, kendo nyaka sani wacho ni thuolo mar higni 2 jatend piny Kenya masani matiyo Uhuru Kenyatta oseyudo thuolo mar iko kendo mar neno jotend piny Kenya machon 2 ka owito ngimagi e pacho kae. Wantiere ka mondo mi wakelni weche gi duto achiel kachiel nyaka ngochop kanyo e od bura ma yawe ayanga ne jo Kenya duto mosechopo kanyo mondo gichop kanyo kendo ginene. Mana kamano wantiere kanyo kod jomo pogore opogore makoro ni kanyo ka gisedonjo kanyo Kenyatta Avenue, giwuotho mana kanyo mos mos, iwacho ni mana mwendo wa kinyonga, aste aste, mana mos mos, mana ka gisudo mos mos. Jogo mawuok e piny Lang'o wacho ni mutio giwacho ni mana mos mos. Gigi koro biro ni mana achiel kachiel Ramogi TV ka kineno kanyo jofwambo mawuok e ute fwambo mopogore opogore nitiere kanyo ewi gari. Ageno ni gimakre makare ahinya mondo mi ka gikalo bumps kanyo to gibed gi ridruok kata ka ginyalo ridore. To nyaka sani oganda jo Kenya bende nitiere kanyo machiwo mana luor margi mogik ne jogo mok dhi thuolo mar chopo e bunge, ginyanene mana kanyo kaka gintie kanyo. Ne nyako Ramogi Joang kamora mora ma intiere ot kanyo. Wagoni erokamano kuom kete Ramogi TV nikech kindegi ma wantiere kae wantiere koda live coverage mano wall to wall. Kwa wuok Lifi Nerolom twateri od bura twabiro kawo pachi bende county ma intiere. Gima nyako apani odiochieng' ma kawuono dhi bedo gi twak mopogore. Ka twak mokwongo kanyo wadhi yudo mano kotenore koda wechego mag tuono mar malaria. Jolony dhi bedo kae, wadhi goni simu, igonwa simu kae to chenro mar mbako romo wadhi penjore matut ni ang'o mosebedo ka timore e pinywa mar Kenya kotenore kod weche mag thieth. Jal ma onindo sani makoro en jatend piny Kenya ne obedo gi mise mage motegno yore mag thieth makoro wantiere go nyaka sani. Nyako Ramogi Joang higa 2006 mane higa mane Mwai Kibaki ne ochaka yanga chenro no miwacho ni Vision 2030. En ang'o manoketo kanyo? Noting'o wechego mag lony manyasani, weche mag thieth, wechego mag yo, weche mag loso apeini mopogore opogore pacho kae, mag loso tudruok e kind pinje mag Afrika koda Afrika ma ugwe, mago pinje moting'o Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi nyaka mano ma Rwanda, nyaka mano ma koro sani odonjo e kindwa mano mara DRC. Nyako Ramogi Joang loso lwasi makare ne jo ohala kitiyo kod lony manyasani mago moting'o nyaka mago maga fiber optic. Wang'e maber ni Konza City cha bere nitie kacha. Magi duto nochak mana gi ma osenindo sani mano Mwai Kibaki. Magi te yudo mana achiel kachiel mane Ramogi TV kae. Wadhi bedo gi lony gi twak gi jogo man gi lony kendo nyaka sani mane thuolo ma wantiere go ka koro pod wabai ira nyawadwa Sharon Ong'ao mondo kokawe gi kama awe sani omiwa mana nonro mar gazet. Wang'e maber ni gigo motimore kacha gi thoth kendo damiyo mana kanyo ka intiere gi jafwambo wadwa bende man gi lony mararie weche mane Mwai Kibaki bende ong'eyo matut mago wechego mag uchumi, wechego mag ohala. Wantiere kae achiel kachiel nyaka sani koro ang'atiri achiel kachiel nyaka nyawadwa Sharon Ong'ao ka intiere studio moro ma Nairobi mondo oterwa achiel kachiel nyaka e twak okinyi ma kawuono mano nonro mag gazet. Sharon.
Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. Nyakoromoga Juang, kamoro moro mintiere machiegni e nonro mar gazet Okinyi ma kawuono. Parni odiochieng' ma kawuono mana kaka pile wantiere gi gazede ariyo, The Daily Nation kanyakla gi The Standard. Kabedo mana paro ni picha ma bende ineno e TV ni kanyo en picha mabiro ni achiel kachiel. Wang'ine ne odiochieng' mar ariyo ma bende ringre mar mosenindo jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki osegol e kar kano ringre mali, ka bende ringre mare bende koro neno ntiere e apaya ma Kenyatta Avenue kochomo od bura maduong' ma pacho kaendi. Kama bende odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar ariyo ma bende jopiny dhi bedo gi thuolo mar goyo ne oriti mar neno ringre mare ma bende idhi ket e od bura maduong' ma pacho kaendi. Ringre mare iketo e od bura maduong' ma pacho kaendi kuom thuolo mar ndalo adek, ka bende odiochieng' ma kinyne odiochieng' mar adek ma bende jopiny biro bedo gi thuolo mar neno ringre mar mosenindo jatend piny Kenya mar adek. Parni ik mare ibiro tim ayanga chieng' ngeso chieng' tarik 30 mar dwe mar ang'wen mar higani e dalane mantiere Nyeri e kaunti dalane mantiere Othaya e kaunti ma Nyeri. Bende mana kaka inene TV ni kanyo, boma ma Nairobi bende otimo luoch, piny ng'ich mana kaka ineno, ndara bende ntiere gi pi. Akeni koth nochwe boma ma Nairobi to an ok awinjo kodhno. Edwin machiegni asepenjora ni koth nochwe koso an mano ok awinjo koth koso mago ndara no ng'ich kaluwore gi mago maupni ma bende samoro japukne gi pi. Nitiere maua mopidh kanyo e apaya manyien mar the expressway. Ema pani bende ne oolne gi pi gokinyi. Nyalo bedo ni mano pi ma bende ne oolne maua gokinyi. Koko mano Edwin ichiew nade? Achiew maber ahinya Sharon, to in? An achiew maber, Ruoth oyanwa pinyno nwagone erokamano. Koka mano kaka pile aneno kwan gi The Standard gi Daily Nation. Kama bende thund wach Nyakoromoga Juang ma bende aneno komi pek en thund wach kaluwore gi tho mar mosenindo Mwai Kibaki ma bende gisani koro itimone kopo mogik. Mana kineno The Standard, thund wach ma bende koro mi pek Kenya Honors Kibaki. Ineno gari nyamburko ma bende oting'o ringre mare bende oket kanyo. Nyamburko ma ka picha diwach na kotonre gi picha ni Edwin. Picha ni en picha ma bro miyo paro ndalo mang'eny nikech mae nyamburko ma be ok thor tiyogo e yuma nikech en nyamburko ma en mar lweny, kata kamano itiyo mana kode e nyasi machalo kaka ma kawuono, kata mane ka jatend piny Kenya mokwongo ne olal ng'ielo rengo bende Daniel Arap Moi. Koro en nyamburko mar lweny kendo awinjo ni en nyamburko ma kata pom kogoyo komuoch to pod ok nyal kethe. Onego bed noting'o ji 12, en mar jolweny oa e piny mar France. To en mar nyasi maduong' ahinya, omiyo mondo nene ndara pok otiga kode kata e lweny. Koro nene ndara kama en nyasi maduong' ahinya. Ting'e nyamburko ni ok en mar mana ting'o maiti mana kaka iselere no. Ing'eni ka pok oti kode kuom thuolo malach nyalo nyiso kata mana nyalo bedo waneno kinde mokalo ka ne oti kode ka niting'o mosenindo jatend piny Kenya mar ariyo Daniel Arap Moi. Ng'eni wach nyamburko ma kama endo wadhi ng'iyo matut kwan wadonje ito boke maiye. E gazet mokwongo kata mana ito boke mokwongo mar The Daily Nation ben mana thund wach gi wacho ni The Nation mourns. Piny Kenya koro ywago mosenindo Mwai Kibaki. Ng'eni Mwai Kibaki nonyuol e higa mar 1931. Sani kotho manotho gi higa 91 donge. Kwa kamano Edwin kwachako gi gazet mar The Daily Nation kwa ng'yo thund wach maiye ito boke mar 2 gi 3 mar The Standard Nyakoromoga Juang en kaluwore gi pichni ma bende koro jopiny nogo odiochieng' manyoro kana girango ringre mar mosenindo Mwai Kibaki. Neno kanyo ka onindo bende neno jotelo mopogore ma bende nosewuok oko mar nene. Neno kata mana jatend piny Kenya kanyakla gi minode Margaret Kenyatta gi nyithi Mwai Kibaki 4 ma bende gisani koro odong' nyithi kiye. Ng'eni minegi bende Lucy Muthoni Kibaki nong'ielo rengi higa mar 2016. Kamano aneno ka picha ni ka kata jopiny we kata jotelo go kende tie jopiny bende mano oyuoro kanyo mar neno mosenindo Mwai Kibaki. Aneno ka jomoko nigi kuyo kanyo. King'iyo kendo picha go ntiere kama koro kete lewni mane
ma commander in chief jatelo maduong' mogik e lweny mabe en ga ker president. Tineno laweno en law marakwaro. Yes, mano be mana mar nyasi. To inya paro ni Kibaki nokorwake kata dichiel. Nokorwake kata nyadichiel. To kata mana kopogre gi mano kata mana odiochieng' manyoro e weche manyien bende nwaneno Kibaki nohero tugo golf. Koth iluonge ni golf. L should be silent. Koro nwach mana ni golf. Nohero tugo tuke mag golf ka bende ni neno stick mar golf kanyo bende noketi mana e bathe kanyo. Buge manohero somo bende noketi. Ng'eni kopogre gi Moi ng'eni nong'e gi rungune cha ema neno ka nokete e od bura maduong' kinde ma bende ne ong'ielo rengo seche ma bende koro jopiny nanene. Kata kamano law marachar ma bende opiele kanyakla gi en rachar gi ratong'. Bende ka nang'iyo kata mana bati ka nalero sigande kata mana sigande jotend piny Kenya mosetho e kinde ma osekalo. Nitiere sigana mathoth kaluwore gi kit law ma bende ibiro rwakne, kit kata mana kuonde ma gininde, kit gik mana gihero ma bende iketo kata mana kanyo. Mana kamano kwadhi nyime ito boke mar 4 kaluwore gi jotelo mopogore opogore ma bende gisani koro chiwo ote mage mag lit gi kuyo. Nitiere tribute ma bende nondika yanga gi mana en jagoro mongirore machon e migawo mar omenda mano Nicholas Ng'ang'a. Bende naneno kanyo ndiko ne Mwai Kibaki tribute ito boke mar 4 mar The Standard kanyo. Ma nyiso ni jatelo machon no ne nigi pek ahinya e yore mag uchumi kata timo chenro mag uchumi ma Kenya ka, nikech inya paro ni bang' bedo gi jatelo achiel kuom higni 24 eka koro nwayudo lokruok higa mar 2002 to mano oyudo ka koro uchumi mar Kenya ne rach, ne wadongore chiegni atamalo 3 kata 2 kende mar GDP. To Kibaki notere mabai kawachopo higa mar 2007 nwasechopo 7.1 atamalo 7.1 mane wadongore. Koro mano ne rang'iny mamalo ahinya nikech nigero nderni to ni ji odhi e skul to gik moko nolokore mang'eny kata yo mag tudruok gi inya paro ndalo moko ne yudo airtime ne minya ng'iewo matin mogik en mar 100 seche moko 250 to magi gik manolosi mondo ji obed kaka nya tudore mayot. Inya ng'iewo bamba 10 bamba 20 nanti nyaka bamba 10 doga kata katinde pod bamba 5 obet nya bamba 5 makoro namiyo kata ne jopiny ma yuto gi nitiere piny kata mna thuolo mar nyiewo credit makamago. Kaka mana Edwin Odichie manyoro nopenjo nyakwara Muga Juang gik ma bende giparo godo mosenindo jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki. Ma bende nyakwara Muga Juang pod inyalo mana medo oronwa gik ma bende iparo godo mosenindo jatend piny Kenya Mwai Kibaki. Edwin okothi ni pare gang. Ananya mana pare gi dongruok mar uchumi nikech mane kama ne wainyore mogik. To gi bedo gi thuolo mar wuoyo nikech inya paro jatelo manoluwo ndalogo nok inyal wuoyo kaka ihero kata bedo gi thuolo mar kata jafwambo nitie kaka noluor ahinya to mar koro Kibaki odonje telo ne wanyandiko kaka wahero, inyalo wuoyo kaka ihero. Nomiyo ji thuolo mar wacho kaka idwaro. Inya paro kata jotelo mang'eny nowacho gik mang'eny ahinya. Kibaki ne ling'aling'a kata wache marom nade en oling'aling'a. Koro apani mano gima wanya pare ga ahinya. Ang'eni ka banka na ji osewacho weche mang'eny to obira e public kanyo to wacho ni mtasema mtachoka. Hapana nyalo pare gi kit loso ma bende noloso godo. No en ng'at ma jaduong' ma loso mos. To kata mana koloso to weche mowacho ochiwo ne gima ino. Koro wabiro walalo jatelo mana nitiere gi dongruok nyakwara Muga Juang. Piny Kenya pod okuyo, pinje mopogore opogore pod oro lit, ote mag lit gi kuyo. Kwadhi nyime ito boke mar 6 pod en mana paro Kibaki jok ma bende nochopo odiochieng' manyoro. Aneno kanyo ka spika mar od bura maduong'
Justin Muturi kanyakla kod speaker mar od bura mar Senate kanyo Kenneth Lusaka bende aneno bende odiochieng' manyoro bende nobiro to boke mar 8 en kaka odiochieng' manyoro jatend piny Kenya ma bende noyawo ayanga chenro mar neno mosenindo Mwai Kibaki kaka namoso ji e od bura maduong' pacho kendi jotelo mopogore opogore ma bende nowuok. Ing'eni jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta oneno jotend piny Kenya 2 gi 3 mosekadho e tho margi. Akeno kang' ma kama endi koro kete kama chalo nade. Ing'eni kisebedo jatend piny Kenya kata kom ma ji laro mar jatend piny Kenya ni nitie kaka ogolie ngima ma dhano ma moko gi nyalo dake. Okin mar anyuola ni ahinya ema mineno kata chenro mag ik to gi kaka ipango kaka idwa ik jatend piny Kenya mar 3 ma koro thoni opogore gi kaka inyalo pangi iko moro amora. Iyudo ka sani koro kuma jatend piny Kenya mar 3 Kibaki onindeno e kama Moi noninde. Ing'e nyaka kaka ibro keti ka koro in ker masani neno ka mae kama ibro ninde to koro sani nyiso ni koro mae ker mar 3 ma be koro ni mae ker mar 3 e monindo. Koro nyiso ni nitiere kaka iluwo, nitie kaka itimo gigi ma in koro kaka ng'ama ngima kiwuotho kanyo tineno ni mae e yo mae kaka ibro time. Nitie kaka nyakomi paro moro ma kaka dhano nyaka iparie matin to mae kaka chenro ne chalo apani ka antanya winjo matek en malit kendo en lit kara mana chieng' man owuok oko inyalo paro chieng' tich abich ka bende jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nowuok oko ka bende nolando tho mar mosenindo migosi Mwai Kibaki. Nen gi lit gi kuyo kata mana wang'e kata mana kaka no deliver kata mana speech mare en lit kata mana kaka iwacho ni mae yo achiel iwacho ga ni kuzaliwa ni bahati kufa ni lazima to koro kin jatend piny Kenya ing'eni ma emochuno mae yo mabende lo maka kore tho tim bende koro iketi mana kanyo jopiny oneni ogoi picha in mana kanyo nikech nitiyo ne piny owacho. Kendo Kibaki bende kanya pok wiya wil ne en ng'ama nohero miyo ji nyiero ahinya. Anya paro kamoro nowuoye to owuoyo kotudre gi wach mag teko mag stima alafu stima olal seche mowuoyo no to hii stima nonge gi gima serious ni nyaka ijo wang'i saa nohero keto gik moko malait kendo to gik manowachogo kata ne en mar nyiero to seche moko ne gin gik man gi pek ahinya kaka kane owinjo ni jolweny jomoko kelo tulo kamoro to nyisogi ni we cheza tu tema piny owacho ibro neno ng'ini kowache ka ji nyiero ni owacho to kiny polisi mochopo obila mochopo kuno jogo nong'e ni ok en nyiero kamano. Koro en ng'ama kata gige moko nyawacho ma yot kaka ma nyiero to ne gin gik man gi pek. Kodhi nyime ito boke mar 10 Edwin pod gin mana paro Mwai Kibaki gene gazeti ni juma ni te pod en rapar mar Mwai Kibaki wambedo duchi makawuone to akwa mokwongo chenro mar Opinya kwa Mugajwang kanyakla kod mbaka oromo wabiro mana neno okenge mabende jatend piny Kenya machon Mwai Kibaki nosegoyo kochwalo weche mag thieth bende duchi manyoro nwang'eni neno duchieng' ero mar tuo mar malaria e piny ngima. Cleophas Oluoch biro bedo gi twak mokwongo ka bende obiro ng'iyo mana maino mabende piny Kenya osegoyo mar kedo gi tuo mar malaria. Bende aparo ni chenro mar mbaka oromo kanyo bende biro bedo gi jolony mochung' weche gweko mag thieth e bombe mopogore pacho kendi mabende biro lero mana maino gik mabende ginyalo paro godo jatend piny Kenya machon mano mar 3 mosenindo Mwai Kibaki. Koko mano kopogre gi tho mar Mwai Kibaki bende ito oboke mar 14 mar The Standard en kaluwore gi weche mag siasa nyakora Mugajwang kik wiwa wil ni piny Kenya odong' mana gi ndalo manok kende dweche tin wachiegni mana romo dweche 3 kende to oganda ma pacho kendi dhi e yiero maduong' ka biro chopo chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani. IBC nochiwo siem ne jogoeko machung' mar mondo mi gidhi giter nyinge jolup magi ka biro chopo chieng' tarik 28
mar dweni mano odiochieng' makiny tich ang'wen tich ang'wen kawuono chieng' tarik 26 kiny tarik 27 alafu tich ang'wen tarik 28 koro ito boke mar 14 kaendi aneno ka kweth mar Azimio One Kenya Alliance nitiere kama tek miwuore ka bende giwacho ni deadline ma kamano chiegni chopo to pok gitimo ikruok makoni kod kocha malong'o. Bende nwaneno ka jokanyo margi 7 juma mokalo eka ne giketo jokanyo 7 mar mondo mi gitwak kaluwore gi jal ma bende gibiro chuogo mondo bed jalup Ogai mar ODM. Apani mana kaka gini kayo machiegni to wich bar be medore. Kendo aneno ka koro jogo ma ochung' ne weche mag chike Azimio dwa temo mondo ng'is IEBC mondo tema ne choro tarigno mbele matin. Kech koro gidwaro mondo giyud thuolo mar twak kata e kindgi giwegi mondo giyier ng'at achiel nikech chon ne ndalo mokalo go niwacho ni nyaka wuog e Kenya ma masawa. Koro sani gima ng'iyo ni to ng'ama biro ni biro gi ombulu marom nade. Bene gi mbi koso. En gi mbi en go ombulu marom nade. Ok odwa ni ok gidwa wacho ni ng'ato wuog e Kenya ma masawa. Mano e criteria mane nitiere to kata kamano koro apani mae en gima odong ndalo matin. Ineno kaka ji luoro ga pap didek. Koro mae luoro mogik. Luongo ni home stretch tol koro sayuak. Bende mana kapani nyakwara Muga Juang moko kuom jotelo ma bende nopedh nying gi ayanga kaka jotelo ma bende inyalo bi yier mar mondo mi obed jalup mar Ogai mar ODM oriwo ka Peter Munya, Hassan Joho, Alfred Mutua. Wantiere gi Charity Ngilu ma bende karamna nyinge ngini Charity Ngilu to noko pedha ayanga karamna kaka neno ka jo standard okete kaindi. Nwantiere gi Martha Karua, Kalonzo Musyoka ma bende ineno ka oloso kata mne galamoro podoramo ni en emanego bed ni iyiere. Mano wacho moro ni kapono ko yiere okone kata mana ka Raila biro ka okoma kamano ni ibro yombe. To kata kamano ken siasa king'iyo siasa mag Kenya kapo ni koro Martha Karua ema Charity Ngilu mabe ae ugwe mar Kenya kama Kalonzo ae emosiro Martha Karua. Mutua bende ama na kono to Mutua bende dwa beto jalup. Aneno ka Mutua olokore dakika mogik koro ng'eni Karua dhi bet gi pek ahinya nikech koro kuma Kalonzo ae ema koro jodito makono ema koro ni chien mar Karua. Koro apani mane kama nyalo kokwane dakika mogik. Bende wan gi jal mong'ere kaka Peter Kenneth. Ng'eni Peter Kenneth ni makata ka nyinge na poko pedha yanga na nitiere weche mabende nosebedo ka wachre kata mne kinde machon ni koro Raila Odinga biro mana yiero jalupne mar mondo mi obed Peter Kenneth. Wan ka Nyakwara Muga Juang kaka jofuambo chieng' mabende gibro lando jalupge. Wabiro rito chieng' tarik 28 kaponi gibiro chiwo nyinge makamano kata oya. Ng'eni chakro odiochieng' makawuono gi jotelo mopogore opogore kweth mopogore opogore gibiro bedo gi romo gi IEBC matut wabiro nene gazet mar The Daily Nation. Kotenre gi gazet mar itoboke mar 15 kapok wadhi gazet machielo en kaluwore gi weche mag hate speech. Jok ma bende osebedo ka wacho weche manyalo thuo oganda. Nitiere seneta ma Meru Mithika Linturi ma bende nodonjne gi bura maket koda mano ka bende gisani yeri koro nitiere ywaruok mopogore opogore kaluwore gi state agencies mano moriwo Director mag Public Prosecutions Nurdin Haji kanyakla kod duol mar The National Cohesion and Integration Commission CEO karamna jata chenro margi Skita Ocharo ma bende koro gintiere gi ywaruok makonde kod kocha kaluwore gi bura ma bende Mithika Linturi nong'adne. Wachare ni pod nyalo donjne e yo mopogore kata ka bed ni NCIC ni DVP oko puodho kata wachno. To kata kamano ma en gima Kenya ok osebet go ka tiyo deal go maber kendo iyudo ni ng'ato wacho gimoro manyalo kelo tulo to weche gi uma apani jotelo gi onego chop kama koro ikawo kang ma miyo jomoko bende siem ni gima kamano ok onego timre. Kendo nikech ineno ka gini ywaya to koro duol mopogore opogore ei piny owacho ema koro yware wach ng'at achiel. Apani ma ok en ranyisi maber kendo kaka koro wachop machiegni gi dhi yiero onego bed okawe okang' moro mamiyo ji siem ni gini ok en gima
wadwa neno. Kata mana kopogore gi weche mag siasa ma kamano, Edwin bende odiochieng' manyoro ni timo story kaluwore gi duogo kata mana yepo mag skunde chakre odiochieng' ma kawuono. Bende ito boke mar 22 aneno pek ma bende jonyuol nitiere godo. Odiochieng' manyoro ni timonwa report kaka nengo mag ngima osebedo ka idho, nengo buge bende kinde ma kamagi bende oseidho. Bende nyalo mana lero ni Nyakwara Mugajwang' ka koro wantiere ito boke mar 22 Nyakwara Mugajwang' en ywak ma bende imedo chiw kod jonyuol mantiere kor gwenge mopogore opogore pacho kaendi e kinde ma bende koro skunde chako yaw chakre odiochieng' ma kawuono ne tama mokwongo. Diwach ang'o? Apani mokwongo somo koro dhi chopo kamoro ma ng'ama ok nigi yuto maber nyalo bet ni ok nyal dhi. Nikech aneno ka jonyuol moko tiyo gi 25,000, 21,000, 19,000. Mano nyiewo mana school uniform. Moko pok ong'iewo kata uniform. Ong'iewo buge en kata gi nyithindo 2 mag primary. Nyithindo 2 ng'ato osetiyo gi 20,000. Kora penjora ni to koro kaka gwenge kuonde ma kata yuto ji ni piny, ng'ama be riembo mana piko, akia ni ng'ano to 20,000 kapok ochulo fee. Poko nyiewo kata uniform, nyathi poko chiemo. Poko tero nyathino skul kuno. Ok ang'e ni odhi bet mapek marom nikech awinjo kama moro wacho ni koro kata gik ming'iewo dhingo kata school fee. Nikech sani koso CBC bende koro dwaro gik mang'eny. Kata kopogre gi CBC bende akeni nengo buge. CBC dwaro gik mang'eny to nengo gi bomedore. Ng'ini kia nengo modhi mag nyamburko ma iriembo go gigi kigolo kamoro achiel kitero kamoro. To nengo mag modhi go bende nomedre juma mokalo. Nengo mar karatas mitiyo go e loso buge go. Osuru ma ichulo kuonde mopogore opogore mag timo ohala no. Maga gik momiyo koro gigi iwacho ni nengo gi dhi medo dhi malo kaka gidhi no. Mane momiyo koro jonyuol no winjo ka aneno ka jonyuol winjo matek. To kendo be gima jo Kenya kwega ni dakika mogik. Nyoro no eka koro ji no pongo duka ma kata donja mondi iwuok kata gi ng'ato e duka kanyo mane tek. Kendo koro oket gi mane lai kwano gi ji 5 10 madonjo. En wach matek ahinya ne jonyuol. Ema bende aneno kata mana ka The Standard oketo kaendi ni nengo mar buk mong'ere kaka A4 mabende nitiere gi pages maderomo 120 owuok e nengo mar Sh50 sani nyiewe nengo mar Sh75. En wach matek. Jonyuol bende sani ng'eni ka gitero nyithindgi e skul kopogre kata gi nengo kata mana mar idho mag buge. Nengo mar mo bende aneno kaka bende kelo achiedh nade makoni kod kocha. Kwa ng'eyo ito boke ma 24 bende sani bende osechako iwacho ni nok mar mo osechako mienjo e gwenge mag Hoho mar Okak kanyakla gi Imbo mar piny Kenya. To dwa bedo nade ka bende skunde ang'eni ka koro yawo. Schools mang'eny bende wuok mana e gwenge mag Western Rift Valley ka wachokre mana skunde moko mag secondary. Sade ka nengo ma kata mana kanok mar mauta nitiere Edwin dwa keto jonyuol gi jopuonjre kama chalo nade. Ma koro ng'eni chalo moro ma in gi adhola to ng'ato kao chumvi to chako mede. Koro iwinjo matek ahinya. Iwinjo lit ewi lit. In gi lit mar school gi fee gi gik ming'iewo. Kore ko chako medni e nok mar modhi mag nyamburko. Kendo ma dhi miyo nengo mag wuoth be dhi mbele. To dhi malo. To magi nyithindo mabedo dok skul, nyithindo gi wuok kuonde mopogore opogore gi wuotho gidhi mabor. Magi koro in kaka janyuol ma pek moro ma koro dhi medore wiyi. To apani koro gima nyithindo be nyaka ng'e ni koro otek. Ji nyaka tweyo ganda matek. Komi kalam, ting'eni kalam sani Sh30. Okitigo marach, okilal. Kalam manwa nyiewo Sh50, sani chopo Sh30. Sh30 to koro kilalo kalam ama ketho ni gori chaki duogi dwa moro ting'eni medo mana pek ewi pek. Apani ji koro nyaka ting' osigo ni maber. Ma koro japuonjre maneno wasane ka poni samoro timo ikruok makoni kod kocha mar dhi skul. Janyuol ni konyieo ni gimoro to koro irite. Irite ka gima koro ngimani depends on it. Iwacho kamano gi dho ngere. Nyakirite maber. Nyakirite maber. Uniform koro ki yuariga yuaya moyiech. Ting'e maber ni sani koro uniform beche tek nyaka koro ji konyre e wachni. Wuoche be konyieo ni wuoche bende ok ithatha gweyo kite yo. Irito wuoche king'eni nengo ngima tek. Wuoche mibiro nyiew ni koso chiemo ibiro nyiew ni mar mondo micham. Kwa kamano en wach malit to kendo akia ka koro nok mar mo bende osechako mienjo e gwenge mag Hoho mar Okak kanyakla koda Imbo mar piny Kenya. Kane dwa ketowa kama chalo nade nwaneno nok mar mafuta midhiero ma bende nokelo ne piny Kenya. Ma en gima
aneno Migori ji osechako dok kendo gi buru mane ji wuotho go cha. To kara idwe neno ang'o matimre EPRA kanolando nengo jo Kenya noneno ni mafungruok nengo kata kobedo mamalo to mafuta nitiere maneno kang makare. Ma en okang' en ranyisi mar ariyo mar gima ne timore e chiro. Mokwongo ne wacho ni jogi pok ochul pesa gi piny owacho momiyo pok gikelo modhi. Lakini maling' mwayudo en ni jo ohala madongo, kembe madongo ma uso modhi. Nitie kaka nigi dhao maling' gi kembe matindo tindo ahinya to matero modhi e gweng'. Koro ing'e ni kembe matindo gi ok nyal omo mo koa e pinje maoko. Gin nyaka gibi e kembe gi Nairobi ka mondo omi gimodhi gi kata Nakuru kata Eldoret. Koro mondo gineg ohala matindo gi kata mondo githirgi e yo moro achiel kata moro, gitemo mondo ok gimi gimodhi gi. Nikech iyudo ka kembe matindo tindo ma nyinge gi ok ong'ere ahinya. Be sani osechiew mamoko yudore e bome madongo kata e geng apaya mapeni madongo dongo. Koro en larruok mar chiro ka. Koro ing'e ni ka idhi e town e boma achiel ema nigi kambi maduong' ma uso mo. To e gwenge onge modhi. Ji te a e gwenge go te bire e boma ka. Ka en Migori town, ji kumara moro biro Migori town. Manyiso ni ka ng'anyo kokel modhi ni ting'iewe te orumo. Kendo kochako okel moro ting'iewe orumo. Koro ma emomiyo wan gi nok maneno sani. En gino maro nyaka Ramogi Ajwang' ni gweng' ma intiere mo untiere godo. Mondo inyalo mana oronwa ote namba mar SMS 23600. Inyalo mana nyiso ni chal mag kuonde logo mauta chalo nade. Kwa kamano kata mana kapok wakao ywe matinya kwa Ramogi Ajwang', wantiere gi Daily Nation ma bende aneno ka oboke ma Daily Nation ni opek malo kata mar The Standard ni. Akene en ang'o magikete iye ka odiochieng' ma kawuono. Kwa kamano nyaka Ramogi Ajwang' mana kwa lidhonu moko kuoma weche ma bende ntiere Daily Nation. Mana kaka nyisi thuond wach mabendo mipeke ito boke mokwongo mar Daily Nation en kaluwore gi ywago Mwai Kibaki jatend piny Kenya mar adek mabende gisani koro osenindo. Kodhi mana mapiyo piyo weche mabende dwasenyo The Standard Edwin okwan wanuo nikech sane no kamayo wawangwa tuak mokwongo nego bedo ni wachako. Ntiere wach mar IBC ma bende oduche makawuono dhi romo gi running mates. Oduche makawuono ito boke mar 12 mar The Daily Nation. Duol mochung' ne weche mag yiero pacho kaendi IBC bedo oduche makawuono chano bago romo gi jodito mag duond buche mopogore opogore. Ka bende wang'e ni gichiwo deadline mar chieng' tarik 28 mag mondo mi kweth jotelo mopogore opogore ochiw nyinge mag running mates maggi. Romo ni nego be ni timore to chore nyaka kawuono. King'eyo ni jotend kweth mar Azimio kamoting'o Migosi Raila Odinga pod ben gin oko mar piny gin Amerika. To kata kamano romo ni koro chore no dhi timore kawuono mondo ging'iyane ni to tich ang'wen moket ni be idhi tim nang'o. Kech ing'endi ka jogi ok oyiero awach ni jogi te ok oyiero joma dhi bedo jolupgi to kore timo nang'o yiero dhi bet koso ok dhi bet. Kora fani mae kama ywaruok nitiere nikech king'iyo kweth go duto gite gidwaro mondo omigi thuolo moro mang'eny moingo kama gisechope. Kora fani mae meeting romo mabiro mondo ging'iyane ni to inyalo chore marom nade mondo ka giyud thuolo mar yiero jogo madhi bedo kaka jolupgi. Bende kopogore gi manya kwa Ramogi Ajwang' bende wang'ino gai mar ODM ma bende timo limbe mage piny mar Amerika bende dhi ng'ado limbe mage kaluwore gi ik mar mosenindo jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki ka bende obro mol i pacho kaendi jumani. Bende kopogore gi mano Edwin ntiere machinglo e ito boke mar 16 katun moro ntiere ito boke mar 16 makeni de wach nang'o oduche manyoro wasenano ywak mopogore opogore no chiwni certificate mar wele no wali duond bura mar ODM mar Jubilee mora ma bende no chiwni oboke sani koro imai oduche manyoro no aneno ka jawer Bahati tena mtoto wa mama na ywak matamre gi nono kawacho ni Jubilee no chiwo ne otiko mar mondo mi odhe olar godo ka od bura ma Mathare koro nosemaye to wach makamano bende waneno kata mane kweth mar ODM bende waneno ka jaod bura mageme ywak matamre gi nono en wach mane hapa ni wang ni obet matek nikech kata isema ke lwedi to pod okinya biwet ni ko kichopo goda debe to kikwan kineno nyingi chieng' migo kur to kinyal ng'eyo ni sedonjo koro ji oywak mang'eny kendo ji neno ka machiegni no wacho ni nitie ng'ama oting'o kalam ng'ato goting'o makas
Aneno nyaka whiteout. Ni Whiteout bene kanyo. Inyalo ruchi sasa, inyalo ng'adi sasa, inyalo ndiki sasa. Koro igo mawi piny lema Nyasaye to jogi kik weya oko. Otimore mang'eny kata ma joma nodhi e nomination molandi ni ng'ane oyombo momi certificate. Icheki mai. Ndalo 2 to koro ok en kanyo. Duond bura ok mari, duond bura mag wegi. Wang lichama otimore malich. To kata kamano otimore kamoro amora. Apani ma en iluongo ni dongo mar democracy. Ji pod dongo, ng'e ni ng'ato ka dongo to nyaka lessons be ng'eny. Nyaka ji puonjre. Ji puonjore democracy. Apani koro higni 5 kata 10 mabiro to bro bet ni weche bet opogore matin. To wang' ni gima ji oneno apani ok oyot. Gineno mach. Ji oneno malit. Gineno malit. Erokamano ahinya kata idwani kwa dhi nyime gi tieko nyakwa Ramogi Ajwang par ni odiochieng' ma kawuono ka inyiewo gazet mar The Standard gi Daily Nation. Nawacho ni kawuono Daily Nation aneno ka pek nikech aneno ka gintiere gi oboke ma ntiere smart business kanyo ka ne jogo mag ohala nyalo nyiewo gazet mar mondo mi isom. Ntiere Healthy Nation mag weche mag thieth bende ntiere kanyo bende isom. The Standard bende naneno ka gintiere gi oboke mar The Financial Standard. Ajaneno chieng' tich ariyo ka chieng' tich ariyo en mana weche mag ohala ma bende gazede gi miyo maine. Momiyo ni chieng' tich ariyo ka tich ariyo nyaka wabed kodi ka Edwin Okoth. Kawuono en chieng' ohala kendo nyaka wang'i weche mag ohala. King'iyo kata Daily Nation back page, page matoke cha maging'ie wach mar mafuta. Mafuta giwacho ni duol mochung'ne tayo nengo onindo. Nikech ma onego bed ni gima ne giseneno chon. Gindiko mana barupe ni miuru joka modhi to onge gima gitimo mondo gilu ma gine ni gima kamano timore. Koro apani ma en puonj ni kata piny nyaka bed gi kambi mar itayo gi piny owacho kaka National Oil ma nyaka bed gi modhi kendo chwale kamoro amora midware mondo kik wabed gi nok ma waneno kinde ka kinde kama. Edwin kwa teko nonro mar gazet wacho ni mogik ne nyakwa Ramogi Ajwang kata wach ma bende nyalo bedo ni luwo odiochieng' ma kawuono. Apani wach mar modhi ni dhi bedo wach ma pod wadhi luwo, wadhi neno ni to gwenge mage ma gini timore to mondo walerne kwa Ramogi ni ang'o momiyo onge mo kama intiere. Wanya penjo duol mochung'ne tayo nengo bende ni okang' mane ma gikawo kata wanya wuoyo gi moko kuom kembe matimo ohala gi mondo ginyiswa ni to en midhiero mane kata ang'o momiyo ginyal kelo mo. To kata kamano mogik ne nyikwa Ramogi ni ka wan gi kuyo kuom lalo jatendwa mar adek Migosi Mwai Kibaki, wapare ura para gi gimoro amora. Mano timo maber kata mano ok timo maber bende wapara nikech dhano nigi kore ariyo. Kik wawach ni dhano nigi kore achiel, kik wawach ni ng'ane wacho marach nikech wacho gima ok timo maber. To dhano ka dhano nigi kore ariyo. Dhano ka dhano nigi kore. Erokamano nya Edwin Okoth kuom chopo e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakwa Ramogi Ajwang kanyo bende makelo wa giko mar nonro mar gazet aneno ka moko kuomu bende osemole mbui mar Facebook. Abro mana somo ote adek kende toka oywe matina. Emily Auksa iwacho no yaore Sharon gi Cleophas Waru Makare Homa Bay kaendi TV Ler. Engineer Lazaro Kanyambo kiwacho ni waseparo Kibaki kod mabeyo mathoth. En president mane omiyo ministers thuolo mar tiyo freely kaka ginyalo. Kotho njiko jaunga bende wacho ni Ru Makare ke intiere unga med chwalo ote magi chenro pod yelach chenro mar piny pod dhi nyime. Wantiere kidieny mokwongo, kidieny mar ariyo wadonje twak mokwongo chenro mar piny ka bende neno ka wendo bende osechopo kendo semoli studio okinyi ma kawuono. Parni e twak e chenro mar mbaka oromo idhi bag koda chenro mar piny idhi bag kod nyawadwa Cleophas Oluoch ka bende thuond wacho dodaro manang'iyo okenge ma bende piny Kenya osegoyo kaluwore gi tuo mar malaria. Wang'ino odiochieng' manyoro piny ngima noyango odiochieng' noero mar tuo mar malaria. Kwa kamano gikanyo makelo wa e giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi wakaw yweyo matin bang'e en twak mokwongo.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using